Ni Juma iwacho gani en mana ng'at mofuwe mok nyalo koga paro. To kadi be nitiere rony moro minyalo yudo godo ni nyalo achieve godo political ambition man nikech ng'inda kata kinyo duond buche ma Kenya gi. Ideologies magi to dwa mana bedo machalre. Nikech ng'eni political environment marwa kaka Kenya to okodwa pogore ahinya. Gik ma wadwa ni mondo wakony godo jo Kenya kaka social democracy gima cut across it cuts across chal ka gima gimoro wuonda kae Koyo Mondi. Yes. Ni chal ka gima Kenya ka dun buche mag siasa okapar ka gin gi any ideology mag front gina weche mondik mane otas gina weche mipara okanya wacho ni ondigi otas kata ni gina weche miparo nikech watingi ni pok wabete loch kaka National Liberal Party mondo koro ne timwa egin wakwai ni sani endi kaka National Liberal Party mane mateno ni kaka jagoro maduong wakwayo jo Kenya mondo koro join walos serikal mabiro mondo ne kaka ideology mar political party ono beni kete tim une kaka manifesto mar political party ono beni kete tim jok mose biro banga an sa kawuono kaka jagni 34 jok mano biro banga gimomiyo no gikete tim ideology mar kaka party okanyal ng'eyo. Okay. Omiyo maga Juma okanyal wewi party machielo gimomiyo pok gikete tim ideology kata manifesto margi